Obila nono tho mar jal moro moyudi ka ojwang' ringre e geng ndara e gwenge ma Kikuyu e kar dak ma Muthiga e apaya ma Nairobi Nakuru. Joneno wacho ni ne giwinjo gwandruok to kane gichopo gineno ka mosenindo nitiere kod adhonde moko machal kod mag pala ka ringre to ojwang' mana but gache. Jatend obila mag ofwamb kich bade ma Kikuyu Omondi Ogola oyango tho makamano kendo lero ni gichako nonro matut gima dekel nek makamano. Ringre otere kar kano ringre ma PCA Kikuyu. Kuna wasee walimada na wakanini azin wase wengine wakakuja kumpora. Mi niliona walipora pete, wakapora mfuko, vitu kadhaa walimpora, vitu mingi sana. Nimepata huyu jamaa amelala hapa na ni kama amedungwa kisu hapa mahali, amefunikwa sweta, amedungwa kisu mbaya sana. Hiyo ndio inaonekana imemmaliza, na kama kuna furuku imefanyika hapa, kuna damu karibu kila mahali, imetapakaa kila mahali. Ni kama waling'ang'ana, wajaribu kung'ang'ana na wale wa jamaa, ndio akakumbana na kifo yake. Alama yenyewe iko kwa kifua, iko na ako na alama kubwa sana, na hiyo alama ni kama ni kisu ndio imetumika ndio akakufa. Today morning at around 07:30 hours, we received communication from the area assistant chief, the police officers from Kinoo, and the DCI Kiambu rushed to the scene. We have processed the scene and we have taken up the investigation. So I think later on, after we fact find, we will be able to brief you on whatever comes out from the investigation. Jobodaboda